matayo thieth e piny mangima WHO obago romo mandalo 2 e piny India mar twak e tiyo kod yedhe mag bungu e weche mag thieth. Romo ni twak malach kaka inyalo ti kod yedhe mag bungu e kedo gi midhiero mag tuoche mamonjo piny mangima, to mana ka osepuodhgi kaka yedhe mabeyo ma ok nyal kelo midhiero. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Ywaruok osebedo ka wuok ewi tiyo kod yedhe mag bungu e thiedho tuoche ma opogore ok e Kenya kende to e piny mangima. Riwruok matayo thieth e piny mangima WHO obago romo e piny India mar twak ewi kaka inyalo ti kod yedhego e yo makare timo thieth. E pinje 194 ma itayo kod WHO, 170 ne oyiene isebedo ka gitiyo kod yedhe mag bungu e thieth, ka 124 to ne okoni gin kod chike matayo kaka gitiyo kod yedhego e thieth. Romo ni okelo kanyakla jolony e weche thieth, jotim nonro kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho to tayo chenro mag thieth e piny mangima. According to the 2019 report, actually 170 member countries, they acknowledge the using some form of traditional medicine, and also around 100 member states actually have the national policy on traditional medicine. Motelo ma ilose oriwo loso chike mabiro tayo tiyo kod yedhe bungu e thieth, tiyo kod yedhe bungu e loso thieth manyalo konyo ji e piny mangima, medo lony e yedhe bungu mondo yang thieth mamoko maginyalo thiedho ma opogore kod ma ong'ere, pedho lipod nonro ma WHO ne oyango, kendo golo paro ewi kaka inyalo sir thieth mag bungu e yor omenda, kaachiel kod biro kod paro ma opogore ma inyalo ti kod yedhe mag Nyaluo ma igolo e alwora ma ok oketh alwora kata tieko kit yedhe ma samoro itiyogo kaka yedhe. We have many traditional interventions which are very empirical. They've been observed over many years, and people think they work. But I think the important thing is to move from the empirical basis of the traditional medicine to proof of efficacy and safety in terms of turning it into a credible intervention and a credible treatment that we can put forward. Twagni rumo tich abich kama ichano golie duoko ewi tiyo kod yedhe bungu e timo thieth e piny mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaodhi gwenge mag Homa Bay